Erokamano ahinya kuom mendo mana kete e Ramogi TV gi sani wadonje twak marwa mano mar mine wacho kaka wuon wang'iyo weche gweko mag jiwo pur e gwenge makaluo. Studio kentie antiere koda miyo mabende timo mana chenro makamago kotiyo koda jopur e gwenge makaluo. Okonyogi e loso mwandugi, okonyogi e yudo chiro ne mwandu gweko mag puothe mabende gintiere godo. To matut wadwani mondo wang'e kuome mano kanyero Caroline Alango jatatije mano mar Dash Crop Limited machiegni kabisa. Inyalo mana ulori matut ngeni kae wahero ka wawacho ni an karo anyakanye kata chikanye gik makamago. Erokamano mang'eny. Nyinga Caroline Alango. An nyar Kaksingri, an nyar Suba. Kaksingri kamoro ni Sindo. Sindo Mwalo. Sindo Mwalo. An min Karachuonyo kamoro ni Oriang. To molo but dalawa. An but dalau. Kuro in nyara. Yes. Erokamano. To molo yo mago duto an jatelo mar kambi miluongo ni Dash Crop Limited. Yes. Okay. To e Dash Crop kendie gima kelo kae maduong' mondo wang'e to gin yore mage mabende ikonyo godo jopur e gwenge makaluo. Mokongo wadhi ane chien. Nikech kiwacho pur kaluo ing'eni ji ng'iyo ni ntiere puothe madongo dongo ma ji puro kata ng'o. Kaluo bende wantiere gi puothe madongo dongo kamago. Anyalo wacho ni oken yo achiel. Thothwa adwa ni mondo ang'i kaluo kang'iyo counties wa ma Nyanza, mano wan kod Homa Bay, Migori, Siaya to kod Kisumu. To ka wang'iyo counties wago, ibro yudo na tamalo 70 kuom 100 kuom jomodak e counties wago gin joma wanyalo luongo ni gin jopur. To thothgi ok gin joma nigi puothe madongo dongo. Thothgi nigi puothe matingo tindo gima kizungu luongo ni small holder farming. Kendo inyalo yudo ni atamalo 70 go gin jopur. Kendo gima chielo machako kawo gi waranya ni kuom kidhi e puodho, kiwuotho tidhi e puodho, ng'ano ma ibro yudo komako kweru puro, thothne en ng'ama miyo to gi joma tindo. Ibro yudo atamalo 75 nyaka 80 mag joma puro gin joma mine to gi joma tindo. Koro mae gima timore. To kichako ing'iyo koro weglo, ing'eni kidhi ng'ato tipenjo ni to ere title mari mar lo manyiso ni nang'owa in wuon lo. Tido ka koro weglo to kendo koro gin joma chuo. Atamalo 20 kende mag minegi e mag weglo. Koro mae momiyo kambi mar Dash Crop noparo ni to ere kaka wanyalo tiyo mondo mi joma tielo to gi weglo gite oyud konyruok kaya kuom lo. E gima dwa penji ni to makosa ni kanye ka ng'ama dichuo e wuon lo to ng'ama miyo puro. Donge chiemo ni ikele ot achiel koso shida ni kanye kanyo? Chanyo ok en shida tanyalo wacho kama. E ot nitiere ng'ama kelo chiemo. To nitie ng'ano mang'ado gima ji chamo. To nitie ng'ano be manigi duol kuom weche mag pesa. Koro kizungu luongo ni access and control. Koro iyudo ni ng'ama miyo en gi thuolo mar dhi e puodho, en gi thuolo mar puro, to sama cham odonjo gunia, duol lokore. Ng'ama koro nigi duol to cham marom nade mikano, to marom nade mitimo nade miuso. Makanyo kendo koro bokelo tungni. Ino ka koro kanyo koro nitiere kaka ok donji. To mama min waparo to nitiere cham moko makaluwore gi kitwa kaka joluo, kata joma ya e pinje makaluo, gino wegi ne joma mine. Oh, yes. Kaka mage? Kaka kidhi ng'eni ng'ama miyo kamiyo nigi miluongo no rundu kata puodho moro matin. Nitiere puodho maniwene ng'ama miyo. Te puothe ni ibro yudo ni samoro opidhe kal, opidho mariewa, opidho rabuon, opidho bel moro mar nyuka, gik machalo kamago. Opidho kata mana lot moro mar michicha miluongo no dodo cha. Koro mago gin gik manoweni mine ema timore nade? Ema pidho. To ne waparo ni to koro kuom gik ma mine ema pidho gi, ere kaka wanyalo tiyo kodgi mondo giyud chiro, mondo miyo kik beda beda ni en ka gimoro chopo gunia to koro wegi kanyo. To embe koro dongre. Mano koro kaluwer ni oduma oganda gini awachni kata njugu pesa mawuoke ng'ama miyo kadhi yudo. Nitie mamiyo yudo to matin. But thothne ang'eni king'e thoth mine ok dwa mana wacho ma ido ka samoro miyo mondo dhi us gimoro to kawe toke ka dichuo timore nade. Kawuon ng'ane odhi e bura mar kor gweng' kuchocho to yudo thuolo mogolo go matin. Koro odoro gima miyo nyalo bedo go mare mokawe yo maler. Mare machakre kar pithone nyaka kama use en mare ma ng'ato ok tale. En mage moluongo ni gin
kothe kata pith moko ma wene joma mine. Okay. Yes. Koro kanye kaka koro udonjo kaka dash crop. Mano koro wadonjo kaka dash crop. Ba odho gima osetimore kaka gigi medo dongo, iyudo ka joma machuo sana kaka wach mar bel. Gimbe koro sani gidonje kech gifwenyo ni pesa otimore nade? Pesa wuok e Pesa oduma. wuok e maka, pesa odok koni. Kaluwore gi lokruok mantie kor yamo kata climate change. Ibiro yudo ka sani gik machalo oduma githo. Dog gimoro ni piny otho. To ka piny otho sana gima tho en ang'owa? Oduma. Ibiro yudo ka bel timo maber, gik matindo machiek piyo gitimo maber. Koro kae ma wadonje, to kaka wadonjo en kama, jopur duto te mwatiyo godo gin e grube. To e grup ka, nitie kama gidhi gichoko cham ka gitere. Nitiere kanyo iluongo ni, koro giluongo ni collection center kata kar choko cham. Kar choko cham ka, nitie ng'ama ni kanyo ma kitero ne cham, to pime kilo, timiyi pesani. Uonge kwan ni nyaka ikel kilo maromo kamindi. Nikech ing'eni thothne kitiyo gi middlemen, gibo wacho ni kata ka giwuotho to giwacho ni yes, wachoko oduma lakini koro miyo ni kel gorogoro 2, moro cha kel gorogoro 1, koni en ang'o, un uonge kwet. Moro amora ma ng'ato kelo. Kar tekreni. To gi kar kaka yuto. Kato sama watimo ma, nitie puonjruok ma wapuonjore gi jopur, watudore kod jomoko mamoko lwetwa kata waluongo ni partners. Mondo sama miyo puro, to ng'eni puothani kosechiego na gima chalo kama, kata en mana iwuoyi matin, to ibiro kawe to mai nengo mibiro chula. Koro ma miyo ng'ani puro ka en gi jingo nikech ong'eni ni kama odhi timore nade? Kama odhi use. Wadoga ni chiene kar nyiewo cham kendie. Mokwongo iwacho ni oduma ok unyiewo. Wanyiewo bel, wanyiewo kal, wanyiewo mariewa, wanyiewo soya, wanyiewo nitie kodhi moro matindo tindo matie ji chamo kabisa iluongo ni chia. Chia seed. Chia seeds. Chia seed. Mago gik ma wanyiewo. Embi pidhe kaluo. Gwenge mage. Kidhi kaka subo akocha kamano iluongo ni Nyadenda, ibiro yude. Yes. Jo health e boma ohere kabisa. Nikech sani nyaka doga chien mondo kwa kony dendwa. Koro magi e kothe ma wang'iewo. Kothe te ma wang'iewo king'iyogi, ibiro yudo ka gin kothe miwacho ni gin kothe ma kata bede ni koth tin kata oro bedi to gin pod gitimore nade? Giyudo kaka ginyalo chiek. Koro mane kaka watimo. Koro kothe gi ka wasenyiewogi, ing'eni king'iyo karka, chakre jang'iewo, chakre japur, sami puro ng'ato biro doyo ni jachoko, jang'ama biro konyo wating'e, mwachopido ka nitie konyruok mwabedo. Iluongo ni tich yudore. Kata kizungu luongo ni we are creating jobs. Mano gie puothe kocha chakoso karu kar nyiepo. Chakre puodho nyaka kar choko, kar nyiewo. To wuodhni dhi makoro chop kama koro gini ochope kambi. Okay. Yes. Pod buona ana ir japur kacha. Yes. Ma bendi wacho kendo ijiwo ni okochuno chamora mora miyudo. Yes. Ibed gi gorogoro 1, ibed kod gi 10, ibed kod gi kata nus gorogoro. Inyalo uso. Iuso. Yes. To akiaka nikech ing'eni ng'ato kowinjo bei mane gik maler kendo jiwoge chal mar chiro kata nyiepo chalo nade. Sani abro chako kod mariewa. Mariewa wan go kaluwore kaka ilose. Nitie mariewa mopok maler, mogol chunye. Mano waluongo ni mariewa grade mokwongo. En kikele kila achiel Sh50 nyaka 55. Mano kosetuo. Wakawe kosetuoe. Mariewa mar ariyo opoke to kogol chunye. Mano grade mar ariyo. En iyude Sh45 nyaka 50. Gorogoro. Kuom kilo. Mano kwati gi gorogoro. Ing'eni gorogoro wengo. Yawinyo nitie moko kiochila yako ma oyaw iye maduong' molo kamili. Gin gi nying magalagala. 1 kilo, kech kilo ma wacha dieri. Kaito mogik bende inyalo yudo ka samoro itaki kelo mariewa moro aruda manyachon ma ji rudo piyo piyo ni. En grade mar 3. En sani wachule bitin 35 nyaka 45. Koro luwore. Ndalo ma koth chwe, mariewa nyalo dhi makata kilo bedo Sh70. Kech ka koth chwe to koro mariewa otimore nade? Tin. Yes. To bamoko gi kaka koro bel kal. Kal kilo en Sh150. Yes. Okay. Soya sani nwakawo kuom Sh75. Sani nekech ji koro timore nade? Ji sani keyo. Bel wakawo kuom Sh42. Kamano. Amaranth Sh100. Mano dodo cha. Kuom kilo. Mano japur yudo cash. Gimiluongo ni chiane kila achiel Sh200.
mano pesa ma japur yudo. To kaka itime, itero cham ne lead farmer pimo, oronwa message e simu. Lead farmer koro en ng'a? Lead farmer en japur ma jogi oyiero ni ng'ama giyie ni nyalo bedo ni gin kode giyie ni onyalo chokonwa, wambe wan kode giyie. Koro bedi jopur kal en jakor gweng' kanyo, to en be ma entie sto, kama sto mikele gigi nitie. Ke gigi okele kambi, gwenge mopogore opogore, iketo gi e sto. Koro sto kae, kisetero mopim, to ng'acha oronwa mana message. To koseoro message, ni oyudo cham ni jena chieng', namba kipande ne en ma, namba mar simbe en ma, okelo cham gorogoro 10 kata kilo 10, keto ken gorogoro en kilo. To kilo 10 ni, okele ma en siling 60 kuom kilo, kata 40 kata 50, kaeto pesa ni keto nie simu. Eka ketini. Ichuli gi kanyo. Ichuli kanyo within 24 hours. Seche 24 iseyudo pesa ni. Okay. Kamano. Iwacho bende, mano pok wadhi e kambi. Iwacho bende ni utiego jopurgi. Utiego gi e weche mage. Nyaka wapuonjre gima waluongo ni pur marito piny. Oro kata iluongo ni sustainable agriculture. Kecho kipura oyaye maka koro koth ochwe, to koro lote dhi aora. Sami puro ni be pidho yien e puothini, to be ikiko kata mana gima luongo ni cover cropping. Inyalo puro bando tiketo gande iye, iketo alaye, iketo gimachielo, inyalo puro bel tiketo gimoro iye. Koro kamano. Kata mana i niang', ing'eni koja jipuro be niang' bende. Inyalo keto bande iye. Inyalo keto cham moro iye. Koro nitie yore mang'eny mopuonjo kaka ginyalo rito puothegi gi. Ng'ato bende aparo ne ma wabodhi e penjo ne bang'e. Aya, koro wantiere gi collection centers, mana kaka iwacho. Utie counties te makaluo. Watie counties te makaluo. To collection centers gi inyang'e gwenge magintiere. Collection center luwore kama ng'ato nitiere. Ka intiere kaka area mar Bondo, ibro yudo ka in e group kanyo, in gi ng'ato achiel kama inyalo teronwa. Ka in Migori, bro luwore. Ka in kaka Mariewa, wachaka Kuria, wan Kadem, wabiro nyaka Sunaka, wadhi piny nyaka Yosori. Koro wan kuonde mang'eny. Yes. Nikech jopur watiyo gi lead farmers 312. Koro ging'eny, ok da list gi te. Yes. Iwacho kanyedo kaka Mariewa, Migori County. Mano ema ukaw mang'eny kuwuok Migori County. Kaka Migori County actually, Mariewa Migori County ema golo Mariewa moloyo kamoro amora. King'iyo Migori County, atamalo mar gimiluongo ni food crop, 65 ewi mia en Mariewa. Mawuok Migori County. Yes. Homa Bay bel. Homa Bay nigi bel molo county mora mora. Yes. Kisumu to koro gin 50-50. Kibiro area manyakach koni, ibro yudo ka bel nitiere. Ting'eni tiang'o dwa kawo gi ahinya. Siaya be bel timo maber kabisa. To gi kal bende. Koro soya gi chia seeds gi to... Soya gi chia seeds to kodi pidhe kamora mora. Soya to nyaka beda... Kamora mora. Adier? Yes. Nikech ang'eyo jo South gi soya. Ani ya donga dwen. Koro nyaka bed ni gipure. Soya nyaka wapur mang'eny. To pare ni kata sani thoth ji chamo sose. Mano los kod soya. Yes. Koro ji pure maber. Kaito wan bende kaka dash crop, nitie nyuka ma walos matego nyithindo mathoth mwatiyo gi soya kuome. Aya, koro mano ero, usekawo cham gi eki kuwuok kuom jopur, ukawo gi e collection centers. Yes, wasepimo ka oler, onge thuth, opiedhe maler, ok ong'ich. Onge gimiriwo kikawo kidi ole iye. Koro biro. Koro okel go koler. Dibed ni nikech ing'eni kata ka iluongo ni jo cereals board nitiere gine maging'iyo, kiani moisture content, nitiere gik mopogore opogore maging'iyo. Isenyiswa kaka Mariewa mondo koro oketgi e grades mopogore opogore, nitiere gik mong'iyo. E cham moko gi, nitiere kaka gibedo graded. Gibedo graded and kika wiya wil, nitiere jomwasetiyogo mang'eny. Partners mosemakonwa lwet jopur ka konyo e puonj. Wan ing'eni wan kambi, tich wa en loso pesa. Ka wamako lwet jopur, to nitie jogo makonyo e weche mag puonjgi. Wan gi jo Self-Help Africa wasetiyogo, jomoko ni Seattle Biodiversity, magi jomosekonyowa, Ministry mar Agriculture, jomoko. Wan gi ji mang'eny, Farm to Market Alliance muting'o CGA, jogi to osebedo ka konyowa e puonjo jopur. Koro jopur gi opuonji gi ng'eyo. Yes, nitiere kaka ing'iyo Mariewa, kaka wachono.
kikelo mariwa mokwongo thoth mariwa ni e value chain mwanyalo wacho ni kata migawo mosedongo maber kabisa nikech mariwa thoth jopur gikawe ka giloso group te group ka gikawe ka ging'ich kuom japur kaeto gin gi gimiluongo ni processing center kata kamilose mariwa ni makori poke miloso gimoro amora margi kaka jopur ok marwa gilose ka motuo wan gi processing kaka kidhi Kabuoch kamoro ni South Kabuoch nitiere wan gi moro Andung wan gi machielo mar Josuna ging'eny nyaka ei piny Omiuru kocha koro ka giselose ka motuo ing'eni japur osemi pesane mar mariwa mang'ich koro ka koro osetie kode koro jogi lose ka koro ka giselose to gikelo nwago ka koro ng'eni koro ma en sako ochalo sako mar jopur koro gikelo nwago koro gine mwachulo gi and ging'eyo grade go ong'eni an kawuono ayudo grade achiel grade namba achiel kata chiemo ma giloso go opogore chiemo mwaloso gi grade mokwongo grade mar yogi mar adek otimore nade opogore yes. Mano koro wachope kambi koro kambi dash kato gik modong' gite bel be kamano bel mopur wang'eyo bel jogi opuonji ging'e gigo maler kabisa kal ging'eyo makal maler makal moko timore nade mok ler kamano koro une kambi kamano untiere dash crop ka yes. Kae kuma koro iwacho ni wach mar value addition koro biro chamo mugolo e puothe ka mukawe collection centers kochope kambi koro utimo genade cham kochope kambi mokwongo ng'ama nie kambi cha biro wuondre ni gima notimore pap kochokia ochako ging'iyo ni to cham ni boler to cham ni be ni grade mane wadwaro to be en cham koso ni wacho ni kelo mariwa tikelo na bando koro be en gima natimora nade nadwaro kaeto ka giseng'iyo mago te to gipime mondo ng'e nodonja di katikete store koro value addition chakore kae igole kendo ichaki moye mochop tuo midwaro kaeto koro wan gi gik mwaloso abich mopogore opogore mokwongo wan e kambi mokwongo Kenya ka maloso alosa mogo mar arega miluongo ni whole grain kambi mokwongo products wagiluongo ni Dash Foods mane nying mong'ewa godo Dash Foods koro mogo mar arega ni warege to nitie kaka wariwo gik mopogore opogore waketo bele iye kal nika mariewa nika moko nitie man gi soya amaranth ni eigi koro mokato machielo mabe nyalo wacho koro wan gi mok nyuka molos maber ma nyithindo gi joma dongo nyalo madho kato wan gi mok nyuka machielo ma inolose mane nyithindo matindo sana nitie nyithindo mok nyal madho chak samoro chamin gi tin kata nyathi koro chako mondo puonjre chiemo iluongo ni baby winning koro mano waluonge ni Dash Tots en kanyo wan gi mogo machielo mwaloso ne jo sukari to gi joma ng'eni ti udwano wadag maber wadag healthy kata Gen Z dwano dagago healthy chiemo makare koro wan wachako waloso ne gi mogo mar nyaluo machon cha mok cham ok en mok bel mok cham waketo kal waketo mariewa waketo waketo bel matin kato riwgi gi amaranth yak wakete nikech adwani mondo yud kata kaber remo nyaka bede e dendi gima ing'eni amaranth nitiere kaka okonyo e weche mag medo remo e del kaeto mogik nitie jomok nya chamo ngano gin gi shida kabisa gin gi gimoro ni celiac intolerance kata gin jomoko mag gluten intolerant gin gi celiac disease ok ginyal chamo ngano ni kochamo to chande kata nitie nyithindo moko monyuol gi tuo ma kisungu luongo ni autism yani nyathi miwuoni nitie kaka sama ok ni giricho en tuo moro momiyo samoro inono kata ka iluongo nang'o law wuok e dhoge kata ok en kaka en gi ng'ol moro mar obwongo exactly en gi ng'ol mar obwongo nyithindo gi iwacho no kowinjore cham ngano to ne gichamo gigombo mandas gigombo chapat koro wakawo mogo mar mariepwani to walose maber e yo minyalo loso kode gigo te minyalo loso kod ngano iloso godo chapat kode mandas nyalo loso kode gik machalo kamago koro inyalo tiyo kode koro mage moke ma wan godo to nitie jomoherera kodhi mar chia seed kaka inogo gokinyi ni oriwe pi to modhe mago be waloso to sani wachako wadhi mantie kata joma be koro wariwore godo wachako rego njugu wachako kwariwore gi jogi odwani wang'e ni to wach mar mor kich wanyalo timo nang'o koro gisani udwa rwako joma pidho njugu joma pidho mago eko already wasechako tiyo gi jondhiwa wan gi kambi mar ndhiwa peanut mwatiyo godo machiegni kabisa ng'ato penjo ni to chiani to en chiemo mane ing'eni nitiere joma ok oyange ahinya dang'e to kare nowinjore ating' kothegi dokonyowa moloyo to chia en kodhi matindo tindo odwa chalo gi simsim kata nyim teno tindo to rateng' kipidho e puodho tiwoni ipidho kodhi mar nyim e puodho
to kiteng'e to wuok kamano to iwacho no ber kabisa kuom weche mar loso ngima mondo bed maber. Koro ikete nyidendi ka ong'e proper. Koro ka gidwaro nyidendi owuok kodo maber, wabiro miyogi nengo moyweyo. Ok mano mag dukni kaka yude dukni koni. Kato wan be kodhigi jowa giloso gi maonge gik moko ni oket chemical moro magalagala. Kech wapuonjo jopur wani to dong in ipidho gweno, tipidho dhiang', tipidho ang'o, ere kaka wanyalo tiyo gi gik owuoyo moaye gik mwapidhogi mondo wamigo lowo koro bed mamiyo. Kamano. Japur nyalo donjo nade? Japur nyalo donjo nade? An ka in japur, gonwa ga simu, abiro chiwo nambana, to wabiro nyisi kaka inyalo tudori gi kama jopur chokore machiegni kanyo. Kato gi gimidhi pidho, to gima be nyaka wawinjre mokwongo ni to wadhi chuli pesa marom nade. Okonyori pidh gimoro kata nyisi ni ng'eni wang'ni gigi ng'eny koro bei odok chien. Bei wawinjore sami chako pur. Ok ni un gi bei ma standard. Ung'iyo kaka bei ringe chiro gi Ka wachako ka sa puro chakore, sani idhi chak chwere. Idhi puro na soya. Wawinjore mana chutho soya ni idhi miyago gi pesagi. Wawinjore, ok inad nyisi, wawinjore. Ing'eni chiro kidhiye, ine mowinjore iwach bei midhi use, giri ok ni ng'amo biro ng'iewe manyisi. Koro wawinjore. Nitiere kinde moyudo lal, nitiere kinde ma japur nya yude lal. Nitiere. Ing'eni king'iyo Nyanza wa koni, kopogore kod pur mar mchele, pur modong' te, walamo Nyasaye mondo koth ochwe. Wagomba kaka wacho kanyero ni kigo simu dala to idhi nade. Ok nyisi kaka ngima joma ni dala nitiere. Ochako ni kaka cham otho. Oduma otho, oganda keno timre nade. Mwando nyono. Koro gima timre ni pur ma korwa kocha nitie sama ji yudo lal ka koth ok ochwe maber. To nitiere samoro ma bende ka koth ok ochwe maber, mane momiyo wahero pur mineno wakeloni, ma kata koth ochwe matin to japur ok anono. Mane pogruok. To nitie sama wan bende wanyalo yudo lal. Ba gima hinyowa kaka joma timo processing en ni nitiere sani chikewa ma Kenya kama okel mang'eny to gi gik mang'eny ma nyaka ing'adi, licenses ng'eny. Koro iyudo ka samoro adwa na usni mogo siling 20, to ka keto gik machulo county tachulo, ing'e nitie joma miya receipt manyisa ni nyaka us mogo iluongo ni KEBS. Gimbe nyaka ng'achulgi. But kata kasechulo magi, pod atemo wacho ne nyikwa Ramogi ni wan gadieri gimoro mamora ni wan kende mantiere waloso mogo moro ma onge ng'ama oseparo mar loso, ka watiyo gi mana kothewa mag joluogi kende. To gimoro be kapok wiyo wil nikech ni wacho na wach par processing. Wan kende kambi mabago mogo. Wabago mogo iluongo ni ferment. Dong wadwaro wachamo gimiluongo ni probiotic. Mogo maloso iyo bed maber. Mar nyuka koso mar nyuka. To jomoko be tedo kata kode kuon. Koro wan abagi. Wabago mogo mwachak watuoe mwakete paket. Makidhi kaka Karuka kidhi Chandarana Food Plus Nairobi ka. Donje Food Plus tidhi yuda kona mar gluten free kata probiotic. Tiyudo ni adwaro mogo maloso iya obed maber kata maloso del obed maber. Ibro yudo kanyo. And adwa ni mondo awach ne jin abagi opogore gi mogo mokete ndim. Kizungu luongo ni fermented is different from sour. Koro wan waloso wabago mogo and wabage nang'o mondo timre mondo bed gino mamedo konyo dendi e yo maber. Yes. Ros Nyawara penjo ni to kodhi mag chiagi onyalo yude nade kata onyalo yude kanye? En gima idhi ka Agrovet tiyudo koso? Koro Ros Nyawara biro nyisowa kama aye. Wan gi jopur ma jopur wan nitiere gi miluongo ni seed banks, gin gi dere mag kodhi. Koro koya yo Kisumo kodhi Nyakach nitiere jo group man kamano. Kodhi malo Kisumo mamalo nitiere, kidhi pinywa koni nitie jopur mane tichgi gin gi kothe magikano. Koro gidhi to gimiyo Ros kodhi ni maler. To biro yudo, to biro chulo ok nono, ochiwo gimoro matin. Donge ka koro jaus kodhi jak bed kendo. Ng'ato mondo yuti. Yes. E kambi ni keni nikech wacho ni magi duto te en mondo thuolo mag tich oyudore. Thuolo mag tich osewuoyo kaka e puothe kendie yudore ne jogo eko ma bende upuro godo ang'o gini. Ka wachopo e kambi ni ka, chenro chalo nade? Indiko ji adi, jomage? Adwa wacho ni adwa wuoye wach tich gi yore ariyo. Mokwongo adwa na ler kaka tich waloso. King'iyo ng'ama puro, ng'ama doyo ni, ng'ama konyi loso cham, nitiere youth moro mabiro en tich ne en mana ting' ang'owa, ogunia. Koketi ang'o? E sto. Wuon sto midhi chulo. Ng'ama dhi keto gini e gari. Jagari madhi riembe kakele kambi.
Yawuoyi mong'e ni echojo dashkop lori ochopo wadhi golo mana gik moko mzigi ang'owa e kambi. Nyaka wachop sama koro gi joma usonwa. Kata Nairobi ka bedhe wan gi duka wa piny Koinange Street kae, Tansi Building. Kanyo wandike ji. Wandiko joma tiyo no Mombasa, joma tiyo Nairobi ka, joma tiyo Kisumu, joma tiyo Rift Valley, matich gi uso. To gi jopur gite. Wawacho ni waloso tije 400. Nitie dhano 400 machiemo nikech kambi oloso ang'owa tich. Magi joma chiemo nikech mano. Te i kambi kaka ipenja maber, wan gi jotich kama wan gi jotich mang'eny anya gin jo uso, wan gi jotich 6 kanyo. Joma tiyo kambi gin dhano 11. Okay. Mwandike kambi. Mano mondiko. Mwandiko. Kambi uni kanye? Kambi wani Rongo. Rongo. Koro Rongo untiere gi ji? Wan gi ji 11 gin Rongo kende. Ei Rongo kibire joma timo processing gin dhano 7. Ibro yude kambi kanyo. To wan gi dong nitie ng'ama nyaka ng'e wach pesa. Accountant en kanyo. Then Mombasa wan gi joma ntiere. Nairobi ka wan gi ji 2 matiyo tich uso. Kisumu wan gi ji 2. Kericho wan gi ng'at achiel. Kata sani wadwa manyo ng'ama dwa konyowa e yore mag jogot. Koro be udwa donjo. No, already wan kanyo. King'iyo mogoni, kaluwore kokalo kuom tudruok gi Chandarana supermarket kata Food Plus, wantie nyaka Nanyuki, wantie Meru, wantiere Coast Region te, area ma Mombasa no te, wantiere kichaka piny Diani, nyaka ichop Mombasa town kendo. Kaito be wan kuonde modong' nikech koro tudruok nikech wamakore gang'owa gi kama iluongo ni supermarkets, kuonde ma ji dhi to ng'iewe. To umedo chwalo gi machiegni. Kaito be wan gi partners moko makonyo mine mayach kata nyithindo miwacho ni dwaro chiemo maber, iluongo ni Madiel gi weche mag malnutrition. Kato kokalo kuom iluongo ni Nyamrerwa community health workers, wan gi partner moro miluongo ni healthy entrepreneurs. Gimiyo wan e counties 7 ma gimiyo community health workers mokwani to miyo jomodhier moloyo mondo mi oyud mogoni. Nono maonge chudo. Gichulo. But wan gi mogo miuso chakre Sh50 nyaka Sh150. Kanyo bende ma ng'ato koro penja ni to aseuso ni soya, koro lose obedo kata mogo, obedo ang'o gini. Kabiro nyiewe iru. Nyiewe kaka ng'ata. Dongi ng'eni koro ma dongi nasechuli jokama. Ting'eni samochopo ka, dongi ni aselose, achielo kata wan soya mwauso wachielo kokwarego. Achielo soya magolo pokone chama rege, makete paket, machulo sirikal magi biro ging'iye, Kenya Bureau of Standards so biro mong'iyo, joma ng'iyo ber mag chiemo Kenya ka. Moketi amuri, machulo county jokama. Dongi neno ka koro to nitie sama bende wabedo gi jopur wago mbaka. Seche go tanyalo biro gi moko moka mi ka puoyi go ka japur. Ting'eni koro kibiro wachni ya Kisumu, idhi yudo mogo ni Upmart. Yawa dongi ni ja Upmart okia kera nini uso na mogo. En odwaro mani timri nade? Inyiewo. Erokamano ahinya Mrs. Okubo Omosi. Erokamano. Chachilo Doda bende erokamano iwacho ni puonj biro makare kabisa. Erokamano ahinya kuom oteno ero. Jirito nikech sawa bende aneno ka rumo kendi wachni mogik kaito koro ichiw ne oganda namba ni mondo koro jopur ng'ane kaka tudre kodu. Dongi wacho ni ji olos pesa. Ji olos pesa. Pesa nyaka bed go fukowa. Dier wadwa gweyo mabor kabisa. Koro gima adwa na wachi mokwongo, atemo kwayo sana sirikendewa iluongo ni bad sirikal ma wan go kata moluongo ni county governments. Wateme uru mondo wajiw pur. Kech king'iyo Kaluo waka 95 atamalo 95 mag pesa madonjo negi ae weche mag pur kata pith koriwore nyaka gi nambwane. Ginene kaka ginyalo timo mondo jowo bed ni nyalo puro kata chieng' rieny kata koth chwe kochopo weche mag irrigation mar yani keto pi, keyo pi mondo bi gik mwapidho yud pi samora mora. Mar ariyo, gibede gi yo ma ginyalo konyowago. Wan gi joma ng'eny matimo gi sana mamine maloso moke. Counties wa nigi feeding programs kata programs magitimo magichiwo godo moke mag nyukgi. To adieri anatimo feeding program. Ibro yudo ni samoro county mar jodhok mamoko ema kawo moka to tiyo go kuro. To marwa to samoro be kawo kamachie. Koro gipaka isewuoyo kodgi. Wanyalo gerore. Dong wawuoyo to nyaka wawuo jawala manyo. Koro wagerre dala. Mano mokwongo. Mar ariyo, gikony jopur kaka gisano ka gisechakono mondo jopur oyud kodhi mowinjore. To mogik, tiang' ok rach.
to tiang' ok dicham ka kech onegi. Ok dimuod tiang' miyieng'. Wapidhuru gik moko makelo pesago to gijiwe kothe matimore nade makelo chiemo sana sana magwa machon man waloso chon ka. Mane jipo madajiw gi godo to gi mine atemo wacho ni gimed dhi nyime nikech 65 kuom joma miye kothe te gin mine gi joma tindo. Erokamano. Namba mar simu kidwa ni tudri kodwa inyalo tiyo gi WhatsApp 082 072 45 28 85. Ang' ni yena waeche gi dho Kisungu dong nyocha no pukore matin yawa. 0782 45 28 85. Okay. Mar ariyo idhie mtandao. Wan gi website kata kama inyalo yudo gik moko te mar kambi wani iluongo ni www.dashcrop.co.ke. Facebook wa Wangbook Dashcrop Limited. Instagram Dashcrop_ke. To kapok wiyo wil Kenya Bureau of Standards wagonu wero kamano ahinya. Igani wane mane kambi mane Kenya Bureau of Standards owacho ni koro watemo puonjo ji mondo ging'e ni kare bedo galama mar KEBS ok en gima tek. Koro wane ambassadors mar gimiluongo ni Proudly KEBS Standards in Motion. Erokamano ahinya. Ang'eyo ni namba osechiw kanyo jogo eko mabende penjo jopur mabende dwaro mondo odonje mana kaka owacho en cash gi receipt ne chudo makamago. Koro ne jopur jiwo kanyero pur kanyakla koda chamgo eko mabende kaka owacho bel, kal, mariewa, soya kanyakla koda chia seeds to sani udonje kata njugu to gi mor kich gik ma kata yutswa ma kikibed sangwenya puothi mondo yud pesa. Doge. Erokamano ahinya Caroline mano ma Dashcrop kuom twak kodwa odhiambo machalo koda mindi. Kanyo bende emochopo kodo giko chenro niendi mano mar mine wach iluonga ni Jaelieta jaloko mar osebedo Belinda Phillips.